wang' akaw thuolo mar rwaki e chenro ma juma ni kaka wuono antie Homa Bay County kamoro ni Luanda. Antie kamoro ni Center of Excellence ma bende wan gi jogo man gi lony kendo puonjo ji manie gweng' kata alwora makae ka ginyiso gi kaka onego bed ni gipidho mwandu ma bende gin godo. Gin gi nyanya, gin gi afuoto kata kihero watermelon, to gin gi gik moko mopogore nyaka bando bende gin go. Gi thuolo ma bende an godo ni yiena mondo akaw chenro ni mondo akawe mondo arwaki in janeno marwa kaka pile luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Adori nyaka Black machiegni. Ber. Erokamano. Idhi nade? Adhi maber. An bangi ma kabisa. Erokamano. Heto in? An bangi maber. Erokamano. Aduoko erokamano kuom limowa. Asante. Erokamano. Yes. So, machiegni wanyalo donjo. Yes. Ma koro wadendo ni Bear Center of Excellence gi dho Kizungu. Wan gi pur e yore mopogore opogore kaka nawacho ni mokwongo, wapuro alode, wapuro olembe, wapuro nyaka bando. Wan gi kothe mag bando opogore opogore, wan gi kothe mag nyanya opogore opogore. Matimo maber karwa kae ni mar nyanya sana ma jopur ma area ni timo iluongo ni ansal. Koro kapok adonjo kuno matut, wea arwaki e gweng'wa ni endi, ing'e gimoro amora gi gimomiyo en kanyo. Koro ma endi manyiwa, en manyiwa mar nini, en manyiwa mar jamni moruoru. Koro en mosetop maber, ma kikete puodho, to medo puodho chiemo maber kabisa. Koro embe wariwe ga e puodho, sama watimo tijewa mag purgo eko, kibiro kaendi. Koro ji kelonu ga manyiwa ni koso? Ma wang'iewo. Wang'iewe kwaseng'iewe to wakete kaendi otop maber. Kosetop koka wakete e puodho. Koro kibiro kaendi ma waluongo ni nasari, en nasari kama wakwongo wapidhe kodhi, and then ka kodhi oseikore to watere e puodho wuon. Koro maendi wapidho kitungu. Yes, en kitungu. Bulb? En bulb. Ang'ina. Jo waluongo na ang'ina mong'inore chande. Koro koseikore onego bed nokawo karibu dwe achiel gi nus kaendi, and then watere e puodho to wapidhe. Ma en go kae sani. Matiende in the next 20 days oseikore watere e puodho wuon. And then kwabiro bathe kaendi, wan gi afuoto. Jo Kizungu luongo ni watermelon. Yes. Wan ga afuoto kaendi mochiek maber. Kiwinjo kogo kamano, mano ng'iso ni oseikore. En oseikore ma kikawe ing'ade sani, tiyudo ka iye otimo na sukari lilo. Afuoto ni kodhi en kodhi miluongo ni yash. Kodhi iluongo ni yash, en kodhi matimo maber kabisa, kendo kinde ber. Neno kako otimo maber kabisa. Afuoto duong' ma kilo mang'eny kabisa. Oikore wan gi kilo kaya chande tok ma ang' na pimni, gimomiyo wakono jopur ni pur mar ohala chakore Bear. Yes. Koro winjo sauti mogolo. Mano oseikore. Kiwinjo kipame tiwinjo kogolo sauti mating ting no endo, mano ng'iso ni iye oseikore. Good. Kwabiro koni, ma en kama wadwa kete bando, kaka nawacho ni wan gi kothe mag bando mopogore opogore mwadendo ni decalb kata DK. Wan gi kodhi 4 nikech ka en karo mar puonj, waketo ga kothe go teka. Maka japuro biro to owuotho nyaka tung' to neno momore emodhi okomo. Manyiso ni mae gi Kisungu dendo ni demo farm. Ma demo farm. Yes. To kendo Kizungu mamit kabisa iluonge ni Center of Excellence. En kama watime gik moko maber kabisa. Ma jaburu kopiro mokopi gima watimo kama odhi otimo oko, to neno pogruok maduong' machalo odiochieng' gotieno. Good. Koro jowagi eki loso en season mar bando sani. Koro wako line, gitimo measurement, wadwa pitho. Gitimo spacing nafas, wadwa pitho. Seche moko chieng' jarieny ka kabisa, koro seche ma chieng' orieny kabisa to wagoyo pi. Kawuok e tangi kacha, kabiro to wagone nikech en kama cham bede seche te. In kinde ok wadhi gi season. Kinde ka jopur dhi ka sama koth chwe magikomo, wan watiyo seche te. Koro seche ma oro ma chieng' rieny chande to wagone gi pi. Seche ma koth chwe ka koro sani sondo wachakore ni to ok wagone gi pi. Watiyo gi pi ko. Wagole nam. Nam ni mana bathe ka ineno bungu machiegni ni, mano nam. Koro wa pump gi generator kata pump to biro to wakete water tank malo kanyo, and then koro giduogo gi gravity to gigore aga kendgi. Mago jopurwa ma Luanda koni, gipuro gik mopogore opogore. Majority puro nyanya,
watermelon be gipuro kabisa. Koro gima watimo ka ni moro kabisa gi jalimwaga seche mopogore opogore gikawo puonj wasumore rieko. Good. Magi drip kaka nawacho. Koro seche mwasekomo to nitie kaka wachuoyiga gi pipes diere kaendi. Koro pigno kolre kaka ineno oloreno. Nitie tuchi moko matindo tindo makoro ondong' andong'a. Yes. Ondong' andong'a mos mos. Koro koolore kamano endo otieno mzima to puodho ng'ich kata chieng' rieny to waonge wasiwasi. Yes. And then maendi oganda moro kama tin waketo. Maendi iluongo ni nyota F1. Ok en kothwa lakini wapidhe, warite gi yedhewa gi mbolea wa momiyo timo maber kama. Kiyawo iye ineno ka okorach. Ineno ka kogolo pods mabeyo beyo. Maendi kirite maber, imiye chiemo mowinjore, moisture kata ng'ich bende pinyne ng'ich kamano. Fertilizer imiye sa mowinjore, itiyo gi yedhe e nego kute, yedhe e nego tuoche. Tiyudo ka oganda timo maber kabisa. Oganda ma kama kinene puodho kama to nyiso ni in gi geno nodhi timo maber. Nikech king'iyo iye ka ineno kaka oting'ore maber. Mate notimo flower maber to onge flower molwar kata achiel. Gite gibedo pods oganda maber kabisa. To mae oganda mapani joluo sani pidho nikech kumoro amora kidhi tinjo maka ng'ato wuoyo wach. Nitiere en gi chuma moro e dende miluongo ni iron. Iluongo ni en high iron beans gi kizungu. To yudo ka iron no ber e remo. Yes, kwa yudo ka sana sana wapuonjo joma mine onego ti kode kabisa nikech wachne mar iron no endo. Janeno marwa onyiso ni kit oganda mabende nitie kae ma jopiny bende sani pidho en oganda mar nyota. Ineno kaka en git maber to ber mabende dhano yudo kochamo oganda ni en ke omedo remo ne jogo mabende samoro nie were, mine manie were. Oganda ni en oganda maber. Githuolo mabende wan godo sani wadwa neno kaka giketo ne oduma nafas. To gin gi kidieny mane ma gipidho. To ang'o miyo giyiero mana oduma mabende gin go e puodho ni. Koro Osi. Yes. Iwacho ni koni uketo demo mar oduma. Waketo demo mar bando. Oduma. Kodhi mwadendo ni DK kata Decal. Koro kaka nawacho ni wan gi kothe mopogore opogore. Kaendi erokele mano. Kaendi wan gi DK 777 and then kel mano bende. Koro pogruok mane malich ahinya kind kodhi ni gi ma in godo no? Koro yuto mar maber maloma ma ibro yudo kiyudo gunde 45 e eka achiel mar puodho. Maendi ibro yudo gunde 31 eka mar puodho. Thuolo ma kawo e puodho bet thoth matin moloyo maendi. Ma kawo karibu dweche 3 gi nus, ma kawo dweche 3 kende. And then maendi ober kund ma pichende pinje ma oro kaka Kisumu, Siaya, Homa Bay iyudo ka DK 8031 time maber. Maendi dwaro koth mabet thoth matin. Yes, koth malal chon inye lakini iyudo ka ene motimo maber kabisa. Koro thurwa kaendi iyudo ka DK 8031 ni ema jowa ohero kabisa nikech koth chendo. Iyudo ka en koth mabiro to lalo biro to lal. Koyudo ka kipidho 8031 tiyudo ka ikeyo mapiyo kabisa to kendo ikayo bando mowinjore. Koyudo ka japur pidhe and then kosepidhe to kapok koth olal kata kaponi koth olal kane pod en e puodho to en gi teko mar dhaw gi oro matieni otimo ber kata oro nitie. Omiyo ka jopur ohero DK 8031. To koro sama pidhe kata sama ipidhe nafas kata spacing iketo marom nade? Erokamano. Mokwongo wapuonjo jopur ni ipidhe kodhi achiel e bur and then waseketo spacing no tiyudo ka imbi japur tema ni keto kanyo enda achiel achiel kamano iketo kamano mano biketo mani keto ariyo koro. Yes. Koyudo ka iseketo kanyo iketo kanyo kamano. Nyakwa Ramogi Ajwang', kodhi mabende an godo kae king'iyo kama maber tinyawe ni en mabuyu. Ne joma bende wero chiemo ma waswahili mambasha inyawe ni gini mabuyu to ma ok en mabuyu. En gi rangi moro mabende Austin inyanyiso ni ma kit rangi mane mantie bando? Ma ok rangi, en yath. Obedo treated kata othiedhe nikech lo kaendi wan gi kute mopogore opogore, wan gi tuoche mopogore opogore. Ma sama isekete lo kaka koro waketo magi niendi tibro yudo ka onyalo
chande gi tuoche kata kute nyalo chande, koro wathiedho ga gi yath, waluoko gi yath, koro yath ema miyo owuok mapiyo to kendo owuok ka onge gimoro amora motime. Yes. Koro ma en yath mothiedhe godo. Jomoko kik weni en mabudho nyodhe. Erokamano. Imbe dwa temo pidho. Ayud ni fertilizer. Kel fertilizer mondo juk matin. Janeno marwa opuonjwa yore ariyo mabende inya pidho godo oduma e puodho. Mokwongo en ni inya olo ne fertilizer mondi e bur kama. Kisetimo kamano tiumo lowo maber. Kiseume kamano tibolo kodhi achiel kamano. Yo mar ariyo monyiso ka en niya, iketo kodhi konchiel kama, aeto fertilizer iketo e kon. Bathe kamano. Tiwe kamano. Gima watimo kamano en ni watemo tamore mondo kik fertilizer riwre gi kodhi. Nikech fertilizer ni en gi liet mang'eny. Komulo kodhi to dhi yudo ka kodhi no koro dhi wang'. Koro mane ma waluongo ni germination percentage dok piny, kodhi ok dhi wuok. Koro ka ni ikomo to yudo ka kodhi wuok achiel achiel e puodho. But kiketo gi machie mabor kama endi, yudo ka fertilizer no dhi tiyo tich mowinjore oti. Odhi miyo chambi chiemo kaka owinjore. En tudruok mane malich ahinya e kind kambi mar Bayer gi Center of Excellence? Okay, Center of Excellence en nyathi Bayer. Bayer emokelo rieko mar negibedo piny magineno ni yore mage maginyalo konyogo japur maonge uwezo manyalo yudo thuolo madhi kata Nairobi, dhi Kisumu, kuonde mabeyo beyo kata Loitoktok mitime pur madongo mondo gisom. To gineno ka ting'o gi kaendi nyaka kuondgo endo en tich matek. Koro wacho ni ikelne gini dala. Koro kelne kar puonjruok, kar tiegruok e dala machiegni kodgi. Koro kaendi gitime gik moko te kaka owinjore gi teknoloji kata yore manyasani. And then ka wasetimo to waluongo jopur matindo gi madongo biro bet piny. In fact waluongo gi from the time wapitho. Kaka nwatimo bando chande, gineno kaka watimo nyaka chop kinde ma koro wadwa keyo. Sama koro wadwa keyo to watimo giluongo ni field day. Mateni wachoko jopur mowuok kuno opogore to gibiro gibet piny to watek gi through kata wapuonjogi gigo matimo katete. And then kwasepuonjogi to ka gidok chien to gikopo kaka wapuonjogi to nweng'o margi bedo maber. Ere kaka Center of Excellence dhi kanyakla gi Bayer e alwora mabende wantie kae? Center of Excellence mokwongo wan kodgi mopogore opogore. Lakini ka nwang'iyo area mar Homa Bay kanyo to wayudo ka wan gi jopur matindo mang'eny sana matimo gimiluongo ni horticulture. Bayer wan gi kothe mopogore opogore mag horticulture. Koro wayudo ni Homa Bay County kaendi e kama owinjore maber gi gima waluongo ni Center of Excellence ni endi. Nwang'iyo kuonde mang'eny to wayudo ni kaendi ema wanyayude e kama jopur nyalo rome maber, to kendo e kama gima wakelo no timore. Wayudo ka kaendi warome gi jopur matimo exactly gima nwadwa ni gitim. Ginang'o mabende Bayer ng'iyo kapok gibedo gi Center of Excellence e alwora mabende wach ni for example kuma wantie Homa Bay County kae, ang'o mane gin giwegi ging'iyo? Gik ma Bayer ng'iyo sana sani wan gi Center of Excellence gi karibu 4 e Kenya mzima. But mokwongo kabisa wang'iyo jopur, kuma jopur matindo waluongo ni small holder farmers, kuma jopur matindo yudore mathoth kendo kuma pur timore. Kendo kuonde gik manyalo miyo pur timre ni machiegni, kaka yudo ka wan gi pi machiegni makata ka kinde oro to japur nyalo goyo pi kawuok e nam kabire puodho to chambe timate maber. Koro mano en achiel kuom gik mane wang'iyo mwaneno ni wakel Center of Excellence ni e area ma Luanda ka. Bayer nigi Center of Excellence ni kuonde mopogore opogore, waluongo gi ni region mopogore opogore e Kenya ka. Kaka kachako gi karwa kaendi e Homa Bay County wan gi Center of Excellence ma koro chalo ni ene mo represent the entire Nyanza, former Nyanza province mane wan go chon chande. Koro kaendi ema chalo ranyisi ma jopur gotete biro kaendi ka yudo puonj. Kiwuok ka to wadhi Kirinyaga kamoro ni Mwea kanyo bende wan gi kama waluongo ni Center of Excellence e town mar Mwea kanyo endo. And then kiwuok Mwea wachako wadhi kamoro ni Loitoktok bende wan gi Center of Excellence. And then mogik ni kamoro ni Rumuruti.
Yes, koro gin 4 e Kenya mzima. Achiel ni Homa Bay, Mwea, Rumuruti gi Loitoktok. To kodhi ma bende un godo e demo famu kae, dhano ka biro uso negi koso en aina gimimiyo gi nono? Erokamano, mano penjo maber kabisa. Mokwongo wan gi kothe kod yedhe kod kothe mag vegetable kaka nyanya gini. Bea en kambi maloso kendo uso yedhe gi kothe mawachonigo endo. Koro kothe kwasepuonjo jopur ma jopur aneno ka gitimo maber, to wan gi channel mwauso negi through distributors. Wan gi distributors e town kata Luanda ka ibrodo ka nitie agrovet ma sirikal opuodho moyiene uso yedhe gi kothe. Koro kanyo kidhiye tibro yudo kodhi mar bea, ibro yudo yath mar bea, ibro yudo kothe mag nyanya kaka Ansal F1, ibro yudo kanyo mag bea. And then wan to ok oyienwa uso ne japur direct. Wan watimo gimiluongo ni waloso chiro. Kwaseloso gi chiro to jowa ma gin distributors kata agrovets magwa ema koro uso ne jopur directly. Wach mogik ne janeno ma bende neno chenro odiochieng' ma kawuono. Wach mogik ne janeno marwa kwayogi ni gini wakelo dala. Center of Excellence ni wakelo dala ne jopur mana around Homa Bay. Tem matek ulimwa. Sani koro wadwa chako season, wakomo, wadwa keto nyanya, Ansal F1, kodhi matimo maber e region ni, wan gi watermelon, Yash F1, wadwa keto kothe mag DK Teka. Koro gitem gilemwa seche duto te, sama wakomo, sama waketo fertilizer, sama wadoyo mondo gik moko te otimre maber, mondo gimbe kaka wakeyo ka maber, eka gimbe gike maber kuond magintie. Aya, samoro nitie ng'at ma oseneno chenro odiochieng' ma kawuono to doher nomanyi mondo at least ikonye korka penjo maber samoro en godo. Inyalo tiyo gi kamerawa kikonyowa gi nambani ma bende ginyalo tudre kodi. Erokamano. Anyalo chako gi nyinga, kanwa chako naluongora ni Austin Okoth Ondigo, mane nyinga. Namba na mar simu ma japur mora mora nyalo yuda godo kwa lalore weche mag pur en 0748577495. Mano namba na mar tich ma inyalo yuda godo ka wakonyore e yore mag puonj mag pur, kwa mulo bando, wamulo nyanya, wamulo kitungu, wamulo watermelon gi yedhe mopogore opogore manyalo miyo japur wuok kamoro to chop kamoro maber. Yes. Nuona namba 0748575 Anuoyo 0748577495. Nyakwa Ramogi ajua afuoto mabende ating'o ni mal how mana kila par. To kidieny mabende an godo kawuono en Yash F1. Manyiso ni mae e melon ma kawuono adhi chamo. To bende ng'eyo ni afuoto en atamalo 92 mar pi. Omiyo adwa ni achame, kasechame to adwa dhi e rusa. To sama wadhi e rusa ni adwa nanyisi ni bende Center of Excellence kae gin gi afuoto, gin gi gima kisungu dendo ni tomatoes kata kihero nyanya, bende gin nyaka gi kodhi mag bando. To gi thuolo man godo ni kasechamo afuoto ni, adwa dhi kaur thuolo e break madhieni to adhi romo gi japur moro ma bende nigi lony korka pith mar nyanya. Kik idhi mabor. Haya, fanya hivi leo unafanyanga. Biro kai kwa ng'uono. Kara inibiro pako nyathini timbe maricho ma enotimo. Dio mondi ne principal sani. Ai timie barua mar kwayo ng'uono. Dongi wach maber ni dwaro ni mondo ndikni barua mar kwayo ng'uono. Be ining'e adier ni loso gi ng'aka ma. For KPLC tokens, Billa charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.
Dini gi wendo. Erokamano. Ariyo maber. Erokamano. Arwako wendo e samba. Erokamano. Yes. Kamano. Koro adwa wende lweti. Yes. Pi go mbaka gi wendo. Kone kaka itimo. Kamano. Dine ki puro kaendi. Omiyo timo maber kama. Yedhe mitiyo godo nikech wang'eyo ni ok onyal timo maber kama kokirite. Erokamano. Weche te awe lweti. Weche we lweta wea koda pimne wach. Kamano machiegni. Erokamano ahinya. Yes. Mana kamano janeno marwa wan e kidieny mar ariyo ka bende kama wadhi e break ne wanyisi ni wadhi romo gi japur mane pidho nyanya to gi thuolo ma bende wan godo sani e aromo gi japur miluongo ni Mr. Orwa dhi nyisowa kit nyanya mopidho kidieny mane ma en owuon noyiero tang'o miyo en owuon noyiero kidieny ma en godo e puodho kawuono. Ber ahinya Mr. Ber ahinya Lori. Daheri nyis jopiny nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo. Nyinga iluongo ni Alfred Anditi Orwa. Alfred Anditi Orwa an japur. Bende inya nyisowa pek kata midhiero ma in iwuon kaka japur isekadhe chakre ichak pidho nyanya? Midhiero ne ng'eny ahinya. Kaka ing'e ni kit pur wan jopur ne wan tek ne dhi yudo nyanya te nikele ipidhi apidha. Idhi kama ni ng'ane nopuro nyanya tidhi mne duka tiko ni miya nyanya to mane mwabiro wapuro to napuro kama tin to be kane ober ahinya ma be ne chunyo sechido nadwa riko weye. To bende ne un gi jok ma bende samoro ne tiego kata ne miyo puonj korka pith mar nyanya? Challenges ne ng'eny, midhiero ne ng'eny kabisa nikech nwapuro nyanya moko mane wayuda. Tuoche ne nitie mang'eny kabisa mamoko nwakia kata ni thiedho nang'o. Mago challenges mane wayudo. Koro bang'e kane waseng'eyo ni nitie kamoro mwanyalo some rieko mwanyalo miwa pur nyanya motegno. Ne gikonyowa gi yedhe ma wang'eyo yedhe monego watigo mane nyalo chandowa e tuoche mane wan go chon. Ne wan gi tuoche mang'eny kabisa makata ne wan gi moko makia ni dholuo luongo nang'o. Kaka ne nitiere awang'i ken luonge na thali ne kethonwa nyanya kabisa. Koro tuoche ne ng'eny. Ne wan gi moko ken miluongo ni milras mildew. Ne kethonwa nyanya to nwakia ka nwanyalo thiedho gi gang'o. Koro bang'e ka nwaseng'eyo kothe monego wapidhi machalo gi makora pidho sani ni. Nomiyo wang'e nyaka yedhe mang'eny. Bende ne un gi jok ma bende samoro ne tiego kata ne miyo puonj korka pith mar nyanya? Wan ne wapuro nyanya mora mwayudo to nikech nyanya bende ne onge thurwa kaka e Rusinga Island jopur be tin. Koro nok wayud kothe monego bed ni wapuro. Ere kaka in iwuon iduogo mifwenyo kata ning'eyo wach jo Center of Excellence? Mano is a very good question. Mano penjo mamit kabisa. Center of Excellence ni kaka nang'e en ni onge ng'ama nonyisa ni gigo jogo ni kacha. To nikech jogi ogede bath ndara. Naringo kadhi Homa Bay in my official duty. Tayudo ka on the day of registration I was the second person to register. Kore mapimo na jogo to ginyisa ni there will be gibiro kelo aluong nango gi dholuo. Gibiro kelo puonj to gibiro gona simu. After 1 week to gigona simu ni puonj cha oiki idhi keti e kinde machiegni mabiro. Mane kaka nadhi kanyo mang'e ni jogo ni kanyo. Bende nyalo nyiso jopiny ka dipo ni nitie ber ma in iwuon iseneno kata koluwore ni bang'e ka nisedonjo e group mar Center of Excellence iseneno ber moko ma bende jopiny nyang'eyo? Nitie pogruok maduong' ahinya. Kech chon na puro mna kamoro matin emana achakogo. To kana adhi adonjo e Center of Excellence magi puonja magi nyisa kit kothe monego apidhi. No naneno ka yudo mor mane amedo puro malach e gima koro uneno kani. Ok en kama tin nikech ka nigi almost tielo 1010 kochakore malo kucha nyaka piny nyaka the other side. Koro miyo gima nayudo kanyo konya. Koro kidieny ma in iwuon ipidho kae iluongo nang'o to timo maber e lo machal nade? E puotha ka nyanya masani wawuoye e nyanya mapidho mar Ansal F1. Ansal F1
ma pur nago mar ariyo. Mokwongo na pure to na neno products manomiya. Nochuna ni chaka nuoye. Kore puotho ni ma puro na Ansel F1 kata kidwa ng'iyo ma achiel kuomgi. To ma ok en kodhi mokwongo. Ma en kodhi mar adek nikech puodho ni osepone. Ma osepone almost. Wasegolo gimoro madhi 30 crates e puodho ni. Koro ma en kodhi mar adek ma wuok kuom nyanya. Mokwongo osedhi, mar ariyo osedhi. To unyalo neno kaka mar adek chalo. Mano nyiso ni Ansal F1 en kodhi maber ma jopur onego bed ni tiyogo. Wach mogik kata kwa tieko kata parting shot. Inyalo nyiso jopiny kata ng'at ma bende neno chenro kawuono ni nang'o? Ng'at ma neno chenro odiochieng' ma kawuono ni, anyalo nyise ni ko japur mar nyanya. To many kamoro amora mantiere Center of Excellence kaka Jarusinga, ng'ama ni Mbita Sub County, Homa Bay County, obi Luanda, obodhi neno ofis Jobea East Africa. Openj gi kothe mag monyalo dwaro ni mondo dhi opur. Kaluwore gi kama entie, to biro neno ber puodho gi ber pur mar nyanya. Mana kaka wan be sani, koro waneno berne. Antie. Koro nafas mar nyanya to utimo nang'o kata ng'ato ng'eyo nade? Erokamano, ageno ni japur mar teri maber kabisa, ulaloru maber. Koro nyanya nigi yore mathoth kidwa ni mondo tim maber. Kata kapok ichopo e spacing, nitie gik mang'eny monego bed ni in kaka japur mar nyanya ibedo godo machiegni. Mokwongo pur mar nyanya mana kaka japur chana winjo ka wacho kana gilo wacho ni ochalo jatuo mane ICU. Matene ki make makosa matin to otho. Koro nyaka ibed kode machiegni. Koro mokwongo owacho ga ni japur madwano kanyanya maber wan ga gi kite moko motegno 4 ma nyaka japur bedgo. Mokwongo nyaka ochak gi mbegu mopuodhi, mbegu mowinjore, mbegu matimo maber kama entie. Mar ariyo nyaka omi mbegu ne chiemo, waluongo ni crop nutrition gi kizungu. And then mar adek en gima waluongo ni crop protection. Nyanya kaka nowacho ni en jatuo, nyaka rite gi yath. Ka tuo oye matin to ideko matin to otho kamano. Mar adek en japur nyaka bed machiegni. Mar ang'wen, japur nyaka bed machiegni gi nyanje. Otimo scouting, ofwenyo tuoche kaka kadwa chakore, ofwenyo chiemo kani piny, oketo e sa mowinjore. Koro gik mang'wen ka japur ma nyanya wuotho go maber to japur ma nyanya nyaka ke maber. Kibiro kuom nyanya, Bea East Africa wan gi nyanya maber kabisa. Mwaluongo ni Ansal F1. Ansal F1 ber mare momiyo jopur ohere sani en king'iyo keyo mare. Iyudo ka Ansal nyuolo nyithindo mang'eny. Kineno makama japur okoni ni osekeyo kadidek ma odhi timo harvest mar 4 koro. To king'iyo nyanya ma pod en godo, to en nyanya maber ma koro ni japur ni dhi keyo kamoingo dipar. Nikech ino ka moko koka pod rachar kabisa. By the time magi lokore, yudo ka koro gik moko be osekeyo mathoth ma pesa manotiyo godo odwoko moyudo ohala maduong'. Koro Ansal nyuolo nyithindo mang'eny, nyithindo bede size mowinjore. Ansal nigi teko mar goruok gi tuoche mopogore opogore machando japur. Koro wach ni sama nyanya nigi tuoche, ugo yath. Ukawo ndalo adi kata thuolo marom nade mondo ugo yath e puodho? Erokamano, kapok wachopo kanyo, abro mention tuoche 2 kende gi kute 2 kende machando japur mar nyanya maka japur mar nyanya oweyo matin to nyaduoke dala. Tuo mokwongo wan gi tuo miluongo ni blight. Blight wan gi early blight gi late blight. Blight mako kuonde te mag nyanya, omako it nyanya, omako nyanya wuon, omako nyaka koro nyanya. Kokiyudo yath maber minya tiyo go mapiyo to oduoki dala nikech oketho nyanya kabisa. Koro Bea East Africa nigi yath maber kabisa ma itieko go tuo mar blight. Yath mokwongo iluongo ni Infinito. Infinito ka japur ong'eyo kosechako neno tuo mar blight kosechakore it nyanya to go Infinito. Opimo 35 ml in 20 liters, ogo e puodho, bro konye. Adhen yath machielo kendo wabro konye e tieko tuoche mag blight waluongo ni Luna Sensation. Luna sana sana bro konye e joka early blight, Luna bro konye e powdery mildew, Luna bro konye e tuo kaka mag spots. Ibiro ka seche moko nyanya nigi spots e ite, e kore, Luna bro tieko ne mano.
koro mago nikech time tuoche nitie mathoth machando nyanya but ang' na mention mana ariyogo. And then kibiro kor kudni, wan be gi kute mathoth sana machando jopur mar nyanya. Wan gi aphids, wan gi thrips, wan gi manuoko ni tuta absoluta machalo yuo gi endi oywech mago te biro yudore e puodho. But sana machando japur sana makodonje nyanya, ochuo nyanya ka endi to koro seche ma nyanya chiek to ka nyanya koro chalo gima thiwo pi. Waluonge ni tuta absoluta. Koro tuta no ka japur oweyo mo ok otiyo kod yath e sama owinjore to obiro ka nyanya temo kayo iketo kando kuse. Koro yath mar tuta absoluta maber ni godo waluongo ni Tian. Tian gin ariyo. Nitie mwaluongo ni Tian mipimo 10 mils in 20 liters sami goyo. And then wan gi moro kendo mabe teko ne ng'eny kabisa mwaluongo ni belt. Belt kata mshipi, belt en kamba donge. Yes. Belt teko ne ng'eny kuri pimo mana 4 mils in 20 liters kende. Igo e puodho tiyudo ka result wuok maber kabisa. Koro igo e puodho ni nitiere seche mowinjore monego bed ni gone puodho yath. Erokamano. Nitie seche mowinjore monego bed ni gone puodho yath. Masana sana wa encourage ga jopur mondo go yath seche mag okinyi nikech seche mag okinyi no emiyudo ka kute mang'eny pod gin active. Temiyudo ka system mar nyanya ni endi be pod active. Onyalo yo nitie yedhe moko madonjo nyaka e nyanya iye. Koro kibiro kar odiochieng' ma chieng' osetegno chande to gidong' oko ka endi nikech yore ma gidonjo godo oselorore, wadendo gin joka stomata oselorore koro ginya donjo. But kibiro kiny seche ma pod en active ma processes step otimore cha kigo yath madonjo iye mwadendo ni systemic chemicals donjo nyaka iye koro nego kute gi iye to kod moko nego gi oko. Koro wa encourage jopur mondo ogo yath seche mag okinyi kata seche mag odhiambo kabisa. Japur sama oseketo nyanya mateko ne ng'eny matimo maber kama endi nyaka omiye chiemo be mowinjore. Nikech kokipidho nyanya kaka ansal to kibineno kotimo ni maber kaka ma otimo ni endi. Nyanya onego bed ni pidho gi chiemo mopogore opogore. Nitie fertilizer mwaketo ne piny sama wapidhego, nitie fertilizer mwatimo nego top dressing, kod nitie foliar fertilizer be, mbolea mar pi ma koro wago e ite. Wan kod gi tieng' diriyo. Nitie mwaluongo ni vegetative moting'o chiemo ma cham dwaro e ite, loko ite ni bedo green kabisa miyo loso chiemo. To nitie mwaluongo ni fruit and flower ma koro konyo sama osechako golo flower cha, sama osechako golo fruit gi eki to koro miyo oko lwar flowers, oko barre, oko bed gi kasoro moro amora. Koro nitie chiemo kidieny ma bro miyo mano timore kamano. Koro chiemo is very very important. Omiyo nachako kawacho ni japur ochak gi kodhi maber, koseketo kodhi maber e lo to dhiye chiemo. Oluongo ni crop nutrition. Oti gi kodhi maber, and then mar adek en crop protection. Omany yedhe kaka ne japur nacha owacho ni ber ka sami chako pur ket fertilizer moromo piny, ket yedhe moromo piny, ng'iew kodhi. Ya koro secret kata luongo secret kiluongo na kidholuo. Yo mayot minya yombo go kodhno en ni chak gi the right seed. Thiye crop nutrition obed maber, and then crop protection, and then ibed japur mohero puodho matimo scouting, iwuotho e puodho, inono makosa, iyudo gi kapod chon, igo yath, ikonyo. Aya, ne kit nyanya mating'o Anzel F1. Ka mae keyo mar adek, to mae size ma bende oyudore e puodho kae. In kaka japur ang'a moni donje pith mar nyanya mondo in bende inyise ji ber ma in iwuon iseyudo. Kamoro amora ma intie to samoro in japur, to diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile ne wasingore kendo ne wagonyore thuolo ma wawacho ni kamoro amora ma intie wanachopi. Yena mondo akaw thuolo mar goniero kamano, in mikaw sani mibedo michako neno chenro ni chakre no atae nyaka sani. Ka ruoth oyie wachak warom juma manyien, luonga ni Alori nyaka Black. Oriti masani.
Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nus milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3 hash yier kama ondikni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondikni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Ana paro ni biro kae kwa ng'uono. Kara in biro pako